Piny Kenya kod piny mar Poland oketo kogno ewi girimiti ariyo makoro biro nyawo tudruok makare mag dongruok e kind pinje ariyogo. Ma otimore e romo mane obagi kawuono e kind jatend piny mar Poland Andrzej Duda kod jatend piny Kenya William Ruto kamane giketo winjruok ewi timo pur kanyakla kendo ni chenro mag choko osuru okete lai makare. Bang' bedo kod romo ma apanda mane otim e kind jotelo jatend piny Kenya William Ruto owacho ni pinje ariyogo bende oketo winjruok e yore mag timo ohala kod keto mwandu ka koro okwayo welo maya e pinje maoko mondo mi oket mwandu e pacho kae. These MOUs will cement our aspirations to promote bilateral partnerships in their respective sectors and open up new avenues for collaboration between the two countries and peoples. Several other MOUs are in the pipeline, and we are committed to ensuring their successful implementation. It will give us an opportunity to show also to the farmers and to representatives of the Ministry of Agriculture from Kenya how our agricultural sector works, how it looks like, and also the milk sector, the dairy sector, what it looks like. So today, these were the main topics of our conversation.